William Ruto. Wabromi mathoth kwa ya county ma Homa Bay bange. Kwa ya Homa Bay atenya county ya Migori kama MCA Manoth Kadem Olima Obonyo kod mano ma East Kanyamkago no manogola. Omikum madwe chareo kod od bura ma Migori kaiseo gi kod ketho chike mag od bura. MCAs gi kata kamano Ramoni omigi kum nikech gipenjo kaka omenda itiyo gode od bura ne. Reporter wa Migori Juma kolono matut ewi wachni. Od bura moting'o mano ma Senate, mamalo kaachiel kod mago ma counties, itayo kod chike ma oting'o mago ma kisungu dendo kaka standing orders. Moko kuom jod bura oseyudo kum ma oting'o tamogi e biro od burano kuom kinde, ka iseyogi kod ketho chike mag od bura. Kum ni moko kuom MCAs ma iseyo ni oketho chike mag od bura ok en gino mawendo e od burano ma Migori. You usually say the assembly is a house of rules and procedures. If any member is aggrieved, you know the courts are there. They can listen to them. Sani MCA no Manoth Kadem, kaachiel kod nyawadgi, ma East Kanyamkago no manogola, omiku madwe chariyo, kod spika, ma od burano ma Migori, Owino Likoa. Ne giriembowa to wach mane wan go to ne wanyisoge. Assembly kae manyaka wawuoye, nikech suspension mage miyo wato dhi rumo. To ni noriembwa ndio, to noriembwa kwa timo tijwa. Nikech achiel kuom tijwa maduong' kabisa en oversight. En ng'iyo ni pesa otiyo nade. In gibira bira to gichako bet, gichako yenyo, gichako chung'na kom ka giyanyo speaker. Kadi ne indi ne timango. To order to nitie minyalo tiyogo mondo ikul go down the tempers. MCAs ariyo gi momi kum yuak ni kum omigi ok oluwore kod chike ka spika ma od burano Owino Likoa bende ramo ni MCAs gi ne oketho chike mar od burani. Tijwa en oversight waburo timo kada wane assembly kada waonge assembly nikech nitiere gima be chiko yienwa. Waburo timo public prosecution yie dage. Achiel kuomgi en ni ka nitie wach midwa wacho kuom the speaker kata member of the assembly MCA to nyaka ikel gima indiko giwacho gi dho kisungu ni a substantive motion. Olima kod ogola wach ne omigi kuma dwe chariyo nikech ne gitemo penjo kaka omenda osebiro ka itiyo godo e od burani kaachiel kod county ma Migori. Riembo wa assembly nok en ni watimo makosa mora mora. Ne en nikech leadership mar assembly kotelnegi Mheshimiwa Likoa ma en speaker. Nong'eyo ni nitie document mane wakwayo from COB manyiso kaka gikwalo pesa jopiny from assembly nyaka executive manok gidwa ni wawuoye. Tani kaka kelo na assembly tabedo kaka bedo chair kaka bedo sanini. Niero mibadhi wawinjo ni speaker ikwalo pesa maromo kama kianga mana en tich na really to ng'e ni na kwalo pesa. En tich the assembly to ng'e ni joma kwalo pesa. Oteri kuma nego terie mondo bi odwar ka no kwalo adier gibiro yudo. Tend od burani wacho ni MCAs gi ne nyalo bedo kod wach maber ma inyalo twake. Kata kamano, yo mane gitemo chwalo go wach ni od bura ok ne oluwore kod chike. On that fateful day I was in assembly and all the allegations they have put, they erased them there the way they are saying them. But according to the assembly, how it is situated, everything should be done according to the standing order. Speaker ma od burano Owino Likoa oramne mibadhi ma e wach no kwa kod burani gin miriambo. Ka mibadhi nitie UACC obiabia ongi kuma mibadhi no nitie. The books nitie ka gibigi ng'e kuma mibadhi no nitie. They expert. MCAs gi momi kum oramo ni magi koro ok bitamogi e timo tijgi. Ka bende giwacho ni pod gibiro medo dhi nyime mar seyo od burani ma Migori kaachiel kod tend piny owacho mar county ma Migori e seche ma gineno ka tich ok tire makare. Juma, Ramogi TV, Migori. Dakika 24 nyakorom gajuang bang sabiro mar odiochieng' chendo en migago report no mokelwa gi Juma to yo mokwongo e chendo ni mar migago na kawo mo kuom pach joneno Joakim Osoti wachone weche gichopo ne yo makare e tiere nyaka